Kwa sababu ya road accidents. Riwruoge mag weg nyamburko ochako puonj kod lego joriembo ewi bedo makare e wang' apaya kaluwore kod kwan lipode mag masira mag apaya mamedore e pacho ka. Joriembo ma ok tin ne 400 mar kambi mar Super Metro kod tandboi mekgi oyudo puonj kowuok kuom duol mochung' ne bedo makare apaya NTSA, apisas mag obila kod jokanyo mamoko maneno ni girito chike mag apaya. Ne oyangore ni dang'ni mag paro kaachiel kod tuoche gin moko kuom gigo makelo masira e apaya ka derepe ikwayo mondo obed thuolo mar manyo hocho. Na wote wanaangalia nani? And we are not going to allow that. Tumeelewana? Hiyo kuwahi masaa ukikwaruza gari ya mtu hiyo masaa yote Vitu zinafanyika. Wewe kama driver ni wewe unafaa kujua slow down, endeshe gari. Ingine inaweza taka kufunga. Tumeamua ya kwamba sisi kama Super Metro tutakuwa tukishirikiana pamoja na madaktari wakuwa wanapima madereva wetu, ndio kama mtu haoni vizuri tunajua venye tutamfanya. Kama mtu labda ako na ugonjwa wa sukari tunajua. Kama ni ugonjwa ya pressure pia tunajua. Wakati pressure inaenda juu ama sukari inaenda juu, mtu anaweza kosa kuona, na wakati kama huo ajali inatokea. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumeona labda ndio yanasababisha ajali kwa barabara. Sasa ni wakati ya mvua, madereva tuache haraka, tuache mbio mingi. Mahali ulikuwa naenda utafika, na ukijua wewe mko ndani ya hiyo gari, hata wewe ni mtu na umebeba mioyo ya watu, na wewe uko ndani ya hiyo gari. Watu madereva tuwe waangalifu na tuchunge sheria za barabara. Tukichunga sheria za barabara, tutapunguza ajali za barabara. Ile tutafanya, tutapunguza speed na tutaachana na excess kwa zile gari zilikuwa zinabeba, na wale watu wanakunywanga pombe nadhani watapunguza, wataiondokea kabisa. Ka wadhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto ogolo